kwan makamagi mag lwenje makit chwech mantiere kindwa kaka oganda? Gima ginyalo timo mokwongo, gibigi policies ma protect oganda. Alafu number 2, government bolosnwa system no bed easy. Makata ka go sin to response and very fast. Ineno. Gima kendo ka kesi kotere court. Government bolos case olos system ma case ok budhe court. Inyalo tero case e court bedo igni. Kada ngamano kethne kosi ngamano naucho ratire. Igni gite ko bet mocho ni igni dhi ko igni mang'any. Ok dhi konyo. Ko government bo olo system ma koter gigi ekate court kose wa report response margi bed so fast maybe jogo with justice because what you justice delayed is justice denied, you know. But their systems to be very fast a point ma giko ko wa report gigi gi fast priorities. Yeah. Erokamano ahinya. John Opio, akele twak to penjo man go en reporting mechanisms gi kata chenro molosi laimo oketi mar go report e kinde ma gigi duto timre. Onego jiwe yo machal nade e kinde ma piny owacho onego bed ni embre